gik moko kata kamano bende piny Kenya nyalo chopo kama wabede kod ng'anyo mamuola ma adira ka ji opango ni ng'anyo chakore kata saa 2 okinyi to rumo within the hours moket ni magie seche ma oket mar mondo mi ng'any mok waneno rakruok moro amora kod obila waneno ka mano obila kore mana gi jit kendo girito mana ngima kaachiel kod mwandu kaachiel kod wachni mogik adana miu adak achiel kaeto watieki yen Joyce kora dwa ko police modosi ko kirango circumstances manye police gi ochopo kamigogi kirango piche gi nitie police moro manyo ka gilao jo ka gigoyo to nuang ko bedo displaced bo chungi dier askache moko askache ge nyong'eyo no public chabro duogo goye nyoya one dot bodonjo askache mago chuk dargi police manyila ocha makosa nyen mar police manyen kode on the ground nikech gine manye gi yombo ng'acha kumtoka emomiyo joka nke ka gisogo joka koro chako lawogi koro ilawogi ema police chobedi a victim kirango mamacha is the same thing ngeche ne training base a problem here training mar police kada recruitment nyalo bedo ni part of the problem problem nade nyalo bedo ni ka ng'ato nikech one of the thing qualification moko ngin police ne obedo ng'ama fit iwinja one obedo ng'ama fit kabisa mane qualification mar nikech ng'ama en ng'ama ndiko no deal gwasigo on bi deal go joma richo manyako bed very fit koro kama chope mikawe menwango no mage makosa mantie recruitment is part of the problem emomiyo shemo thomi neno mawuo chande eno siep na kabisa to ng'eyo very well ni you have a responsibility as a police officer dakika ni achilo rumo wachna mogik manyalo wacho en mana kwa dhi nyime police okuongo injire go jogi ni gin 7th July last year ne joko identify kama ne gidhiye no wege bugidhi witieko koro kanitie weche maka kama doyo wacho ni sijui ng'ane o plan gi nyang'ango gi jogi luongo ndik statement mondo gibed investigated erokamano nyodoyo widi wachni mogik ka watieko adwa ni mondo anyiso oganda na kamoro amora ma giwinja ni tool mar rito piny the tool of